Matatu Workers Union giduto jario wadhi bedo kod studio kanya koromga jwang mondo miwago kod gimbaka kotenre kod ohala mano mar nyamburko. Kaito bende kaka pile wadhi e counties mopogore madwaro pach oganda ahinya to jogo mantiere SACCOs mag matatu mondo awinje ni to ohala ne gitawo nade to gina midhiero mage gintiere to poro gintiere kod dwaro abende giher mondo mi sirikal otimnegi mar neno ni sekta ni ober bende ang ne ginyiswa koya e counties opogore mapacho ka counties makaluang wadhi nyaka Kisii nyakoromga jwang nyaka Mombasa mondo ang wawinje twak makamano e kinde ni ma bende koro ng'eyo ni nitiere koth machwe jo matatu bende nyaka dhi mbele gi ohandla mag gin midhiero mage magintiere go e sekta nyakoromga jwang magin twak madhi biro bang' weche manyien kaka pile bende ang nwakelni kanyo chieng' chiro kama kawuono ang nwang'e chiro makibuye e county Kisumu kaka hitae ang'o gini maiuse to bende gin midhiero mage ma gineno kendo kama degi her mondo sirikal mano mar kaunti gi amalo donjre mondo mi ober ohandgi magi duto e chenro mar siwinde mar ohala nyakoromga jwang omiyo bed kod ware chakruok nyaka giko lai kaka pile en aria de kauchiel nono wantie live Facebook Ramogi TV ke mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jauchielo witongi magi kanyo masira mar apaya bang' bas mar kambi mar Chania Executive bayo kendo luare gweng' ma Manyatta e wang' apaya maduong' ma Nairobi kocha Mombasa. Bas no mar kambi mar Chania ne obayo molokore ka jogo manoyudo hinyruok oringo de od thieth ma Moi referral e boma ma Voi. Jamaa. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa. Inataka kuanziwa bams kuanzia pale chini mpaka muhadi kwa kina wela. Unaona? Hiyo bams ndio itaokoa hiyo ajali ziko hapa kwa saa hii. Lakini ukisema eti tunaangalia mambo mengine tutaisha na ukweli na hapa mahali kunatakiwa bumps. Watu wa basi wao makini, wapunguze speed na kama inawezekana madereva wao wawili wa usiku na wa mchana. Kufika hapa tumekuta watu wamelala chini wamekufa, lakini mimi ninaomba madereva wa mabasi wakae waangalifu, manake wana overtake bila kujua, na mimi nimesema muangalie na muachukulie hatua.